Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo kidienyo mar buch jopiny wantiere kaendi gi wendo modhial Dr. Davji Atella men jagoro maduong' mar KMPDU mano duol mochung' ne jothieth. Erokamano ahinya kuom miyo seche gi Davji. Erokamano ahinya Trevor kuom rwaka. Shida en ang'o sani? Shida mantie en ni plight mag jo healthcare workers ema bedo ignored. To bedo ignored ahinya gi county governments. Nimar sani kiny wantiere gi protest Nairobi kae ma luongo ni demonstration mar healthcare workers te, mar doctors, nurses, clinical officers, cleaners, morticians te. Tamo jogi demonstrate. Gidhi demonstrate nikech ne giyudo mshahara mogik dwe mar auchiel. Koro jogi osebedo ka tiyo dwe ka dwe to mshahara onge. Mano gidhi wacho ni awahol. Ing'eyo jotich moko ma ok jo healthcare workers maonge counties gi apa nitie kumoro ma giyude pesa omiyo mibiro ginyago koko. Koro mana achiel kuom gima timore. To kene county ma Nairobi kende en karibu counties 30 pok ochul ji mshahara kata mshahara mar 9 moko orumo ni ji pok oyudo. Dwe mar 8 yudo ka counties 40 pok oyudo. Koro mana shida mantiere plight mag healthcare workers e counties ok lu maber. Omiyo ng'anyo ni nie counties gi te. Ng'anyo sani ntiere sani wachako county ma Nairobi nikech mae mosebudho dweche mang'eny, lakini counties moko gi be ntiere unrest all the time. Iyudo ka pok ochul ji. Iyudo ka county ma Kiambu doctors osebedo kong'anyo koro sani dweche 4 ka gimoko ok timre. Koro gima miyo koko bede en ni counties ok time monego gitim. King'iyo gik mane owinjore gi sirikal e strike mega mokalo, national government gi county government, iyudo ka gik mane en sirikal maduong' bedo ni timo Duale go Luga gi Mudhoni osetimo 100%. Ka arrears mag dakteche ka osechul almost 4 billion magiseyudo. Interns manye bedo chulo 206,000 sa chulo 210,000 ma pesa gino ichulo negisebedo posted. Iyudo ka weche mag promotions gi Ministry of Health osetimo, weche mag SRC monego bed ni medo ji mshahara mar higa ka higa program no higa mokalo ne gigolo direction, national government osetimo, ministries te, to gigi te otim miyo nyaka counties, to onge county kata achiel mosetimo. Counties pok omedo ji that mshahara ma onego bed ni timo gi SRC. Counties directives mowuok ka PC ogilo. Koro nitiere nyawo moro man counties nigo. Machani counties ema kelo midekre mar jo thieth mineno ka pile ne. To ere kaka koro udhi pogo ng'anyo maru ni nikech